locha mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich mano mapacho. Kata kamano ka waweyo weche makamago ne waselidho e gazeta mar The Standard okinyi makawuono ka wang'iyo mana mapiyo piyo itoboke mar 6 mondi mano mar gazet ni mar Daily Nation. Itoboke mar 6 riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya odiochieng' manyoro ne waneno ka gibago ganyo mamuol ka gidhi e log tich mar Azimio ka gidhi e log tich mar IEBC kendo waneno ka obila notiyo kod iro malungo wang' mano e keyo jogo mabende nodhi kuro. Aneno ka jo od bura 6 kende mag Azimio ke kuom 150 emano wuok oko mar ng'anyo machalo kamano kendo onge jopiny mang'eny mano wuok kaka ne wuok gachon kadhi konyogi bago ng'anyono. Ok ang'e ni mano tiende nang'o, to kata kamano en ratiro margi mar ng'anyo nikech dine jiwe timo ng'anyo kata samoro katiba manyien ni ok dino bet. Omiyo mano to ratiro margi. Wabro maneno ni to gibochopo kanye gi diro wach mar mondo los IEBC yo makare kachiel gi kod mondo duok jatatije manoriembi achiel jalup jatatije Ruth Kulundu. Kambe ni nyaka sani ne giwacho ni mane ponono kang' magikawo ne gimiyo IEBC seche 48 mar mondo miyo duok Ruth Kulundu e apisi. Ero gisechaka yanga